Mombasa. No approve joteladi. Never approve deputy party leaders adek kate. Donge. Never approve chairperson mar chama. Never approve deputy organizing secretary mar chama maen Ruth Adhiambo. Ei jotelo mano yerte. Nyaka secretary mar political affairs. Nyaka secretary mar political affairs. Maben wan go kanyoro. Jo kanyo mok jo chama gi. Oyiero ngatadi. Ema gi mako gamen. Geweyo deputy party leader mok gidwa no dhi NDC adek. Kidwa ng'e ni gini miriambo ng'ato chudo dwa klethonwa chama. To kogik to gibro ng'eyo nok gini jeshi. Gibro ng'eyo ni gir Raila ni ne en hard sweat fight and blood. Nikech wabro kare kod kabim gi guok. Ka kinde ogik sani to pod wamuol. Nikech en demokrasia kaka ineno gi wacho no. Wako gi ako. To ka gike gono kuma puoyo nitie. To wich kut ok nenega puoyo gono kanyo. Ne wawuog oko mondo wakare kodgi wanyisgi no oru. Sani to podi orgi mana ni ng'ama orogi okorogi kuom deputy party leaders adeka. Koso donge kata in bende ne luwa bari deputy party leader no bed approved. Ok ne gidhi NDC mora mora mina ni lichonwa kani. Iwinjo. Nikech ne wawilo deputy party leaders. Raila Amolo Odinga ema no appoint adek ma wan gogi. No appoint Abdul Swamad. No appoint